Oimore nyakoro mgajuang en geno marane riyo makare taiken pario kod ariyo dwe mar habiriyo ganario prario kod ang'wen mathoth medo tuche pacho ka kodhi maka uono wamanyoni pinya kabende mago motenre kod bero mag ringre mar oganda manoyudi kware no dhi mbele e kano ringre ma City Mortuary wami duoko mag moko kuom mago manogol gi jabero mar piny owacho mende koro weche motenre kod welo mag jotend migepe manyien medo kelo liete pacho ka mai madhi bedo twak marwa e twak mara many piny kawuono wadhi bedo gi Dr. Eric Omolo mabende en jalony wechego mag en okil wechego mag chike mapacho ka wadhi ng'iyo mago motenre kod yiero kama bende nitiere jotend migepe moseduogi kendo bedo jotend migepe kendo osewalgi kata kamano pod ibro dadhogi e nyim od bura mar puodhogi kaka jotend migepe mago duto biro mana e twak mara many piny kaka pile aroko pachi bed thuolo mago kodwa mbaka wantiere live mar ote machuo kari adek auchiano nono kabende wantiere live e Facebook kacha Ramogi TV K mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto orwake pach nyakoro mgajuang machiegni magi thuond weche. In law, these are totally fresh appointments and they start from where they started when they were first appointed. Od bura oyango ni dhi dayo dhoji duto mogwel ne lemo mag jotend migepe. The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act. Okwach kich katudre gi duol ma ochung' ne riwruoge ma ok mag sirikal ochako nono riwruoge go mayudo omenda kawuok e pinje ma oko. Sasa mtego kutulia tu kwa kagunia hakuamka hapo. Ji ang'wen otho bang' madho kong'o ma oko podhi e gwenge ma Mwingi. Lizo Tieno en jaloko mar odhiambo makawuono machiegni nyakoro mgajuang nyinga Lydia Okeyo. Duol mochung' ne menyo chenro kod tije mag riwruoge ma ok mag piny owacho okonegi sendiko ne okwach kich mondo mi otim nonro ne riwruoge adek kaka Kenya Human Rights Commission, SHOFCO kod Transform Empowerment for Action Initiative mar yango kaka giyudo kendo tiyo gi omenda mage. Duol no chikore gi chien ni onge teko mar rango riwruoge ma ok mag piny owacho 16 ma ok ondikore kod gima bende moko kuom gitudo kod siayo ng'anyo mosebedo kadhi mbele pacho kae. Walter Nyambaga chako nwa chendo mara many piny report no eyo machal kodma. Wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Ndalo machuok bang' jatend piny William Ruto tudo riwruok moro mok mar piny owacho e piny Amerika The Ford Foundation kod siro riwruoge moko e Kenya ka e yor omenda moko ni siro tulo mapachuka. Kendo bang'e migawo mar weche ma oko kokale barua mane ondiki kod jagoro mongire migawo no Korir Sing'oei kadwaro ler kuom Ford Foundation kaka otiyo kod pesa kuom riwruoge 19 moseyudo pesa mag sir yare dwe mar 4 2023 nyaka dwe mar 5 mar igane. Riwruoge 19 moting'o Africa Uncensored Limited, Women's Link Worldwide, Center for Resource Mobilization and Development, Transformation Empowerment Action Initiative, Kenya Human Rights Commission, ekin mamoko. We expect Ford Foundation to respond formally through the normal channels of communication. It's a conversation between us as Kenya government and the Ford Foundation, and it's a request for information, it's a request for accountability, and it's a very respectful conversation. Dul mochung' ne rango kaka chenro mag riwruoge mok mag piny owacho pacho ka, the PBO Regulatory Authority, okonegi sechulo riwruoge 3 mondikore kodgi mondo timnegi nonro kod okwach kich kuponi gin kod lwedo e siro ng'anyo matimore Kenya ka. The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act and other written laws in Kenya. The authority has further forwarded to the DCI for the further investigations of the said organizations are receiving money or funding that they may not be able to account for. Kotele kod jakom board no Mwambu Bambonga to kod director maduong' yor kojolo Lyndon Otieno okonegi onge kod teko mar menyo gik mar riwruoge moko mag piny owacho maromo 16 mamoko kuom gi chichgo kod sirikal. Kuom 16 go mekwa gin 3 to mekwa 3 go kwang'iyo maler to ayudo ka gin up to date gi gik magitimo machalo SHOFCO, machalo Human Rights,
gin up to date, gisachiwo reports, gisachiwo returns, gisachiwo. Koro kopo ni nitiere gimoro mamiano gi mopogore gi regulation matimoka. To kuro DCI bukono mobedo registered kochacha ka society gi ka companies. Okwanya nono gisane. Gikoni lwetgi ogora tege menyo riwruok 16 mondikore kod duol mandiko kembe kod saga pacho ka. Gino manende ka gima koro gigolo retol kendo dhiro duol mandiko kembe kod saga mondo okaw ting' mar menyo ka riwruoge moko mag piny owachogo osebedo kaluwore kod chike matayo chenro margi. Tij DCI okanya donje. DCI ong'e kaka gitiyo tijgi. Kanitiere chich moro magin godo to gikono wachich gi ng'ane mewa gi wane kaka gitimo gidonge. To kalure gi mikakati moketo mag regulation to ayudo ka gin kare. Ng'ato machalo Shofco nomi pesa 2020 kawuono wane 2024 mago higni adi. Diwachi ni pesa ma 2020 gidwa destabilize go piny sani. Mashirika mengine si yote ambayo imesajiliwa na sisi, ingine imesajiliwa na Register of Society and Companies, ambapo tumepata kuwapa habari ya kwamba ni vizuri kama kuna habari yoyote ambayo wanahitaji kuhusu hayo mashirika ambayo haiko chini yetu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Maro kinde ma pacho ka LSK obugo ka okang' mar chik ne duol mar IPRA kod piny owacho kuom kete timo suru marito chal mar piny ma joge wi mauta kata bedo ni duol marango weche mag modhi IPRA nolando ne giduoko piny nengo mar mauta e chak dweni. LSK kokalo kuom ogai margi Faith Odhiambo wacho ni piny owacho osewuondo jopiny bang' mane jatend migawo mar wuodhe koda piny Kipchumba Murkomen nosingo ni ok gibi kawo okang' moro amora mar medo pek ne oganda jokenya. Jumbe ariyo mokalo, oganda jokenya noyudo thuolo mar golo pachgi ewi meto mar osuru ewi nengo mauta kaka yor yudo omenda mar loso apeyni. Kata kamano, kwan mamalo mar oganda jokenya nokwedo paro mar medo osuru ma kamano kaluwore gi pek mar ngima. Gino manomiyo mane en jatend migawo mar wuodhe koda apeyni Kipchumba Murkomen lando ne gibiro manyo yore mamoko mag yudo omenda mag kongo apeyni ma pacho ka kaka yor keto e tim pach oganda jokenya. Across the country, and the citizens of this country are demanding roads and demanding services, and they are saying go and raise money. They're also saying that you must find money. But they are saying find it in a manner that you are not going to transfer greater burden to us. So as I said in the meeting, it's for us to go and think and ask ourselves, how do you manage to raise this levy without transferring greater burden to the people? Kata kamano, osuru no ketie tim kendo medo nengo mar mauta gi siling 7 ewi lita ka lita. Ataro mar lendo manogol gi duol mar IPRA e chak mar dwene ni bech mauta noduok piny. Riwruok mar okinde ma pacho ka The Law Society of Kenya kokalo kuom ogai mar Faith Odhiambo okwa sirikal mondo omiyo wit kucha meto mar osuru no kaluwore ni en ataro mar dwach oganda jokenya kod chike mathurka ka koro gibuogo dhi e doho. LSK wacho ni mondo miketi e tim meto kata wito kucha osuru mora nyaka pedhe od bura matwagie kendo kadhe kaka chik gino mane ok otim gi osuru mano omedi e mauta no. Bende giwacho ni chike ma pacho ka dwaro mondo michiw ler ewi paro makamano kokalo kuom gazette notice gino mane ok otim gi piny owacho. Gidwaro mondo mi wit kucha meto mar osuru no magiwacho ni biro e kinde mathoth oganda jokenya hinyore to kawo kamano gi kore kawo okang' mar chik. Jiang'wen owito ngimagi kamo kabirio yudo thieth Mwingi North e kaunti ma Kitui bang' madho kong'o machiko kopuodho. Wachore ni jogo nochako ywago ich kache ka bang'e gichako bedo kod del machwakore kod wich bar bang' madho kit kong'o moro mong'ere kaka kaluvu. Jaus kong'o no bende en achiel kuom ji madhi nyime yudo thieth e thieth ma Mwingi level 4. Gichich ni chal ni kong'o mane gimadho kawuono ne nitiere kod kwiri kaluwore ni ma ok e thuolo mokwongo ma gimadho kit kong'o ma kamano. Tukaletea hii katuletea shida, mtu mmoja akakupea hapo kwa hapo na mwingine akakupea baadaye, tukakunywa tukaanza kuhara, tukaanza kutapika, kichwa ikaanza kuuma,
tumbo akaanza kuuma. Sababu hiyo mzee alikuwa ametengeneza hiyo karubo yake, sasa akatokea tukakunywa hiyo karubo, hatukuwa tunajua kaa iko na wasiwasi, lakini kitambo ifike saa 11 ndio maneno sasa ilianza kuwa mbaya. Sasa kutoka hapo ndio tukaanza kukimbizwa hospitali. Sasa tukafanya kazi kutoka asubuhi mpaka mtaa ya kufunga kazi saa 11. Sasa kufunga kazi akaacha vyombo vizuri yenye tulikuwa tukifanya kazi nayo, na akaenda kupumzika. Sasa nikoje nipake vitu alafu twende nyumbani. Sasa mahali alienda kukaa ndio aliniita akaniambia, "Mama, nasikia mwili umejaa moto." Sasa mzee kutulia tu kwa kangunia hakuamka hapo. Jimanyocha ogwel kendo ne lemo mag jotend migepe kata bang' jatend piny Kenya William Ruto chungogie tich idhi da dhogi kendo. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula olando ni ji 11 duto ma jatend piny osewalo nyaka koro dhi e od bura manon ka bende giromore gi bedo e lemo mag kamago. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. I nominate the following. Dalo adek tok jatend piny William Ruto ne gwelo gi lemo mag jotend migepe. Od bura koro yango nigi ikore mar biro goyo gi kogno mar neno ka bende ng'ut gi oromo jok ne lemo mag tend migepe. Kokalo kuom spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula olero ni od bura dhi goyo kogno kendo dayo dho jogo mogwel 11 mok ni dhi we ok auchiel manyocho nuoyo lemogo kata bang' ne chungo gi tich. In law, these are totally fresh appointments. The moment the president, as the head of the executive and head of government and head of state, pronounced himself that he had dismissed the cabinet, there ceases to be a cabinet. So these appointments are seen as fresh appointments, and they start from where they started when they were first appointed. If we receive the information from the executive today or tomorrow, we will publish the names to the public as is required under the law. The public will be given an opportunity to send in memorandum, any objections or any accolades, whatever, and we will then thereafter set a date for the vetting. Mageti Murekine Moganda, Rito Neno Kajotelo Kaka Aden Duale, Professor Kithure Kindiki, Davis Chirchir, Alice Waome, Tokod Rebecca Miano, Biro Diketa Yanga Kwan Maru Mwandu Margi, Tok Bede Pisi Kunthulo Mar Igachiel, Kod Dwe Chapar. Esechego, bende Wetangula ni jo od bura biro chiemore tir kod yore mag dwoko chien tiyo kod pesa rietha kendo rwako kungo manyalo inyo kata osajo od bura. Following that rejection also, government in furtherance of the austerity measures now being undertaken and the stress in the budget processes has brought a supplementary budget, supplementary one, which I forwarded to the Parliamentary Budget and Appropriations Committee. It has been conducting hearings with the sectors of government, and those sectoral hearings should be done by today or tomorrow. Wetangula okoni od bura biro thuolo mar rango nyadichiel kendo paro mar chik mar omenda mamenyo pogo mwandu ne counties ma 2024-2025 manyocho duoke od bura kod jatend piny William Ruto. The president also referred back the division of revenue bill, which shares out our resources between the two levels of government. Given the shrinking purse that the government has, the president has indicated that then both levels of government must take some haircut on their revenue allocation. That will be on. Okoni od bura nyocho chodolal mar mwandu maromo milion 94 bang' rowere ne monjo od bura kendo ketho gik moko. One, the damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Ogenni mawuok e dhoudi matindo mathuru ka onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo pod ne gilemo mag jotend migepe kinde ni makoro iloso sirikal. Gikone sirikal nyakoro los chike ma biro neno ni dhoudi matindo oyudo ratiro koting'o pok mag lemo mar sirikal. Jotelo mawuok e ogenni matindo bende okwayo rawere mag Gen Z mondo omi ochung ng'anyo kendo giyie twak ma jatend piny William Ruto osebedo ka kwayo kaka yor geng'o tho mabiro e kinde mag ng'anyo. We have been silent. Already have a two-third gender rule. Youth, they already have this, or even private agency addressing their needs. However, what we are requesting is that we need to be recognized. We need the formation of a national policy on identification and integration and protection of this special interest group. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula okoni jo od bura biro chako goyo ombulu ne paro mar chik mar omenda mag 2024-2025 manyocha jatend piny Kenya William Ruto odwoko mondo miruchi oko fuonni magi duto. Wetangula olero ni jo od bura biro go ombulu kaluwore ni jatend piny Kenya ne orem keto koke parono kendo nyaka koro luw mana okenge mag chik e wite oko. Magi timore bang' jo Kenya ne ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. Declined to assent to the Finance Bill 2024 and sent back with a memorandum indicating that he had rejected all the clauses of the bill. So that memorandum and rejection will also be part of the business of the House. Remember that under our standing orders, when the President sends a memorandum of that nature, any member who wants to overturn that memorandum or any provision therein must garner 2/3 of the members of the House. That's about 233 or thereabouts of members. So we will be placing the memorandum before the House. This also addresses the issue that I've seen in the media, that the bill was going to be operational within 14 days of the rejection of the memorandum. That is not true, and we have no provision in law or under the Constitution for that. The bill is in limbo, is in purgatory, so to speak, awaiting the next vote on it in the House. Following that rejection also, government, in furtherance of the austerity measures now being undertaken and the stress in the budget processes, has brought a supplementary budget, supplementary one, which I forwarded to the Parliamentary Budget and Appropriations Committee. Dakena paga biro bang sachiel mar odhiambo chenro en ramany piny erokamano kuom medo kete mana Karamogi TV anakamo kuom ote kapok okawo yo mokwongo. Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Guliago Village wacho ni okwayo jo Kenya duto mantie pacho ka gi mago mantiere pinje maoko mondo mi olam ne piny Kenya, kaeto wacho ni oganda jo Kenya ka ng'enya to jo Kenya nam ne Raila Amolo Odinga dwaro mana ber ne oganda jo Kenya. Wacho kanyo ne ngima magi nyako bura gi min Dorothy omora ahinya gi chenro mar rameny piny. Mtoto wa mam kantie Githurai 44 wacho na omora ahinya gi chenro. Wuod Rongo wacho ni en Nakuru erokamano ahinya kuom ote mari. Mary Selino Nyango kantie Assembly Republic gi familia mare wagwero kamano kuom ote mago. Monica Kumu kantie Dubai wacho kanyo ni osechopo e chenro, kaeto wacho kanyo ni twak madwa bedo e Kenya okrach. Penjo en ni be twak makamano biro nyago lemo, to bende odo wacho ni kapok twak ochakore to jatend piny okwongo tim gik magin kaka Gen Z gidwaro gi oganda jo Kenya ka twak makamano timre. Eno bende ote kanyo moor gi Joseph Japuonj Din mar Jokopere owacho ni otiyo mos jogo ma Kongo nego kwayo rawere mondo mi ochungie ng'anyo mondo mi Kenya obed kod kwe. Eno bende ote kanyo mar Olo Oyanda wacho ni weche gichopo ne omakare gi kanyo gi Pastor Omondi Otiche mar Gimonyore kanyo gi Bishop Odhiambo Gura gi jagoro mar kanisa gi Samuel Atongo. Eno bende kanyo ote ma ochwal no studio kae gi Faith Mzomo kantiere Malindi wacho kanyo ni nitiere gino bende wasepuonjore
en japuonj koro temo dhuma ahinya gi kizungu. Kata kamano wacho kachi mbuyo mar Facebook ne nyithindo nyaka koro puonj weche mag chike e skunde wa mapacho kae chakre grade mana 4 kadhi mbele. Wacho ni gin gik minyatim kata konyis tipo mopogore opogore kaka yor keto wiye nyithindo be mabith kotende kod telo mapacho ka kendo iko gine telo mabiro mano pach Faith Nzomo mwalimu ero kama na Faith no Ivolando kantie madhari pe no Harry Smart move wacho ni chendo yo chopne kaka pile gwenge mar Nyawendo e county ma Migori no ote mar Jalango Tieno kantie Wichlum Beach kachiel gi John Abisai wacho ni en tiere kodwa kata kamano wacho ni Duale gi Kindiki to winjore ne kik medi e kwan mano duoge tend migepe wacho ni kata kamano piny Kenya ok bibedo kaka osebedo e kinde mokalo. Wayo matin man ramany piny kikidhi mabor. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nintie fridge. Kode ni penjri. Donge ine miko wacho go bikete ye kanyo. Ne kata chiemo moro odwa jitu ne nigi paro mang'eny bang'e en notedo gi mafuta mar taya to we mafuta mar chiemo koro ka endo wang'onwa ot chieng'no to marach kodgi mano ok nyal chando wiya mano wach madini paro kapok ni biro tedo ni nyithindo ma wigi ok bergi Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' man rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moko manyola mag jogo manyocha owito ngimagi e ng'anyo manyocho bagi e pacho ka juma mokalo nochope kar kano ringre ma City Mortuary mar bedo joneno e chenro mar bero ne ringre kotelie gi jabero mar sirikal Peter Ndegwa. Chenro mar bero notim ne ringre 3 mag Charles Owino, Shakil Ramsfield kod Samuel Mutisia. E kinde mano ochwal ringre Charles kod Shakil kar kano ringre ma City yande orwak gi hebuk kaka jogo manoyudo masira kowuok e kar dak ma Juja ma okite ngela kama ne giwite ngimagi. Mutisia mano wito ngimane kar dak ma Mlolongo norwaki hebuk kaka jal manoneki gi jopiny. Kalore gi report mar bero motim kawuono, Charles kod Shakil nowito ngimagi kalore kod lisasi mano ogogi godo ka Mutisia to nowito ngimane tok kane ogoye gi gima diki. Anyuola gi koro ywago ratiro mar wedegi.
wachung kanyo ero samitimo postmortem. Koro nyaka sani ero onyiswa ni waneno ka bunde nochwado wi nyathino manyaka hiyo scalp yake imepasuka tayari, ogole kose barore marach. Nyaka dakteche go neno kama nodonjogo gi kama owuok godo. Koro wan kwa mana serikali mondo kaka nyalo konyo. Kulingana na daktari ametuambia Samuel alipigwa na kifambutu kwa kichwa, ndicho kimesababisha bleeding, ile imesababisha kifo chake. Tulikuja tukapata ni gunshot wound na imethibitishwa ni ukweli, na tukaenda tukahakikisha penye alipigiwa risasi huko Kitengela, penye alikuwa anajificha. All the videos are there. There's nothing to hide. I never shed the blood of my son. He was a hero. Kambi mar weche wuoth kod limbe mar View Travel oketo koke winjruok kod kambi mar Festac Africa kod riwruog johala mar KNCCI mar bago nyasi mar joweche ohala kanyakla kod kido gi timbe oganda. Nyasi no mar Festac Africa ochana bagi boma ma Kisumu kochakre tarik 21 dwe mar 8 nyaka tarik 1 dwe mar 9. Nyasi no bende geto kelo kanyakla oganda jo Afrika modak e pinje maoko gi dwaro mar ting'o malo weche mag ohala, joweche mag limbe kod wuodhe. As View Travel, as you know, we are one of the leading Kenyan tour operators, and our main goal is to provide end-to-end solutions when it comes to travel, both for domestic and international. So Festac deciding to choose us as their travel partner is actually a great honor, which we appreciate. And our main role will be to assist them, organize the travel needs of all the delegates coming in and any other requests that might be here. This is one way of also promoting trade within the country and also our culture across, because business culture is very important in doing business and trade. Beyond that, linking culture to tourism brings on board issues such as the free continental trade area. How does tourism contribute to the investment within Kenya, the investors within Africa? It is nothing but an opportunity for us all, Pan-Africanism, to come together and trade and go beyond our dismal performance on trade in the last 20, 30 years. Bang' molebo maparigi kagiwuok Miramas milambo mar piny France, tim mar Shujaa nochako timo orako margi motelo ne tuke mokwongo e tuke mag Olympics mibiro bagi e chuny boma ma Paris. Toleng gi kocha Kevin Bling Wambua, timno nodhi nyime gi ikruok margi ka geno nitiere ni Shujaa biro timo maber e tuke mag Olympics higa mag 2024. Thoth jotugo matugo ne tim Kenya e tukego mag rugby, jotugo abiriyo koni gi koni biro tugo tukgi mokwongo e tuke mag Olympics. Kata kamano gin gi thuolo mar chopo nyaka finals, ponono ni giketo maino kendo bedo gi kitugo mane oduogo Kenya e tuke madongo mag HSBC. Shujaa biro rakore gi tim mar Argentina e tukgi mokwongo kapok girakore gi tim be kaka Australia gi Samoa e pool B. Joera mag tuke rugby biro yudo thuolo mar yudo yuoro e tuke mag Christy Sevens biro bagi alap ma RFUEA grounds kachakore tarik 27 dwene. Kenya Harlequins, Strathmore Leos, joloch mokalo KCBRC, Menengai Oilers kaachiel gi Cabras gin moko kuom timbe madongo mabiro yore tukego. Been preparing for several months now, obviously with a lot of learnings from the edition last year. And so this year we've done quite a bit to ensure that our players are comfortable in terms of making sure there's good nutrition available, that there's space for them to
to decompress and get ready for their next fixtures, and also that there's just a supporting team available to ensure that all their needs are met. This is the 57th edition of the tournament, so we've been running for 57 years of this tournament. So what we're expecting this weekend is a good tournament, an international tournament. So we expect lots of fun, good rugby, and a good fun experience for everyone who will be attending the tournament. So we are well prepared for the tournament, and we are definitely looking forward to hosting it, being the first leg of the National 7 circuit. Gikanye mwatieke kidieny mokwongo mar chendo ni mar rameny piny John Habisai wacho kanyo ni entiere chenro kendo moro ahinya gi wechegi manyien. Eno bende kanyo ote moor gi Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church okwayo kwe gi ng'uono ne piny Kenya kinde ni mabe kunde koro tungni ng'eny. Wacho ni wogi kore ne sidho ayanga Archbishop mar gi luongo ni Shem Agao Mataika parko abedo manyien. Wacho ni gi kamoro kanyo ni Naki Secondary School manyaka achwa kwayo hayo mabere nyasi makamano Bishop gedero kamano kuom ote mari. Eno bende ote kanyo mochwal gi Jaruso jamano kanyo luongo ni Chief mar Green Army owacho kanyo ni oneno TV maramogi eyo makare omedo goyo ne Interior PS owacho ni Raymond Omolo sebedo ka konyo jogwengi kamoni gemo odendo Siaya County ochwalo ote mag goyo erokamano ahinya Jarusoja. Bende wacho kanyo ni jodendo school erokamano ahinya kuom ote. Ochieng' Omwa neno ote mari wacho ni intie Kisumu City mora ahinya gi chenro kae to kanyo bende haneno ote mar Oyando Wycliffe kantiere e gwengego mag Kisii. William Onguche kantie Blue Hills Academy School. Neno bende Robert Opio kantie Busia. Kefas Mbaje wacho ni Enwood Nyamasare North Kanyamkago Migori County. Anano bende ote mar Evans Otieno kantiere Godfield School mar Migori. Eric Gono bende wacho ni Riverbank Tasia girito twak mar rameny piny. Kwara mga juang waduogo gi twak makamano bang' dakika machuok kende na nyisi ni wadhi go mbaka weche motenre kodi welo abende wala godo jotend migepe 11 moko kuom gi oduogo kambende mano bang' tengo lwet gi mogo kendo no ogole kacha gi jatend piny Kenya William Ruto bang' wuoyo sirikal mar wadwang'e mag motenre kod chike abende tayo duogo margi kaito bende mano mar bende dad godhogi od bura mamalo kaka oler kacha gi speaker mar od bura Moses Wetangula. Twak biro mambanda kama choko miyo kikidhi mabor wasebedo gi jaloko Liz Otieno kikidhi mabor waduogi chendo mar twak mar rameny piny. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kilio changu cha muda mrefu. Kwa Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo.
dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich Ariyo ka Tich Ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Somo nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru, oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo ka ginyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'amora warawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar Kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar Kochia Tich Abich ka Tich Abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon
koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' ma en kidieny mar 2 mar chenro mar many piny singo ni twak na nyisi ni wadhi bedo kanyo gi Eric Omolo mano daktari ma bende en okil ka bende koro daer mar nyisi ni wantie kod wendo momedore ma en jaod bura ma Homa Bay Town, jaod bura mar CBD Mose Nyikwara Gajwang' jatel. Asebudhunu Nyikwara Mogi amoso ni oimore uru kendo agonu erokamano kuom bedo kurango Ramogi TV. Erokamano. Mae kama wakuodhe weche mag piny. To mano be mwadwa timo nyakorom Gajwang' mar KTN ler ma en Peter Kaluma ma bende en jaod bura ma Homa Bay Town. Wadwa go mbaka kotenre kod wechego ma bende osebedo kaluoro wach mar welo mag jotend migepe ma pacho kae ka bende nyalo ng'eyo ni en achiel kuom okinde ma bende ntiere pacho kae. Machiegni twak. Erokamano. Waseneno koseduogi nyaka ne wo sirikal juma mokalo jo oseduog jotend migepe 11 to ntiere geno gi kweth mageto bago twak gi sirikal, kweth maketho piny owacho tesre ni dipo kidhi kaw moko bende mantiere kocha dipo no udwano ja sirikal kokalo yiero makama. Katiba mar Kenya wacho ni ji duto ni e sirikal. Mae gima yiena mona puonjowa. Waduto wane sirikal emomiyo waduto wachulo osuru. But katiba bende wacho king'iyo wang'e ang'wen ni Kenya is a multi-party democratic state. Mateni waduto wane sirikal miluongo ni sirikand Kenya malo kucho, but ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar bedo chama mare. So wanie sirikal to wane chama mopogore opogore. Ng'ato kaka an mjumbe. Ing'eni bunge e bad sirikal mokwongo. An mane momiyo ichula gi pesa ma jopiny emosolo through osuru to kendo irita gi polise mag sirikal. Kendo abede bunge kacha en bad sirikal. So adwa puonjo jowa ni giwe wach ma giwacho ni waonge sirikal wadonje sirikal. No sadonje sirikal. Katiba no bende wacho ni seche miundo jo sirikal joma tiye migawo mopogore mag sirikal, all levels of government koa malo nyaka piny, to all ethnic groups nyaka bedie. Okay? Gima notimore gi sirikandi mokwongo ni ka gidonjo to jowa ong'e ni katiba wuoyo about ethnic oganda duto mag jo Kenya nyaka bedie. Sirikal ni kanodonjo tinyalo paro ka jalup ker wacho ni en sirikand shareholders. Mano miyo omajo moko kata oganda mamoko ma katiba chuno ni nyaka miya ka sirikal ound maber thuolo margi. So gima biro timore sani en ni seche mane yawuoyi matindo gi owuok ng'anyo ofwenyore ne ker ni sirikal ma osebedo kotiyo okoluwore gi katiba. So weuru penjo jowa ni udonje sirikal, jowa ni e sirikal emomiyo gichulo osuru. Gima dhi timore sani ni nyocha na winjo ka ker wacho ni thuolo ma katiba omiyo jowa mano tamgie idhi migi. Adwa kone jowa ni kobiro kauru piyo kabisa.
Nekora mgajwa mano kanyo yore kono mar siasa. Wang'iya mago motenre kod chike mapacho ka ntiere achiel kachiel gi okil Dr. Eric Omolo. Okil nyiswa ni to sani ntiere okang' mabende nosekaw mar walo jotend migepe manyien kendo apar kod achiel kamoko kuomgi nonuore. Nyiswa ni to ntie jok maparo ni ma oken kaluwore gi kaka ne gigeno. To chike mapacho ka wachang'o en okenge mag manyaka gikaw mondo miyang gi kendo kaka jotend migepe mapacho ka. Erokamano ahinya. Kuwacho ni ker nigi thuolo mar yiero jotend migepe to bende onyalo golo gi sa asaya. Onyalo golo ka ng'ato samoro wacho ni nodonje mibadhi marach miluongo ni gross misconduct. To bende onyalo golo mana kool kode ni samoro ok oti maber kata samoro no ng'at maber manyalo tiyo maloye. Koro jok manyicho gol gi endi ng'eny gi nyicho gol gi ni ker nool nikech weche maandamano mar jo Gen Z gi endi. Ko gol gi ne nitiere gross misconduct kuom gete. En obvious jasire moko ma cases osebedo kuom gi sana mek fertilizer gi kande ni nyalo wacho ni gito koro samoro gisekosa ahinya ma weche odhi nyaka bunge no ke impeachment mondo badhi mbele. Koro sheria to gima mono ker kawo gi kendo onge sana uchiel orso mano kawo kande mano dongo appoint kendo kande. Shida ka en ni gimomiyo njogolo gite ne jo Kenya wacho ni sirikal jok timo tegno. Jo Kenya wacho sirikal ni samoro nitiere ukabila mang'eny kaka kalo matemo wacho kanyo nero. Jo Kenya bende wacho ni ng'eny gi samoro no ketore mibadhi kone gi kosa chande. Koro ka no golo gi to bang' juma achiel gi badho chako duoko gi to samoro gima ji penjo to bende wendo winjo gima jo Kenya temo wacho ni samoro jok ma en go gi pok otiyo maber. To nikech koro oseduogo nying gi gima nyaka timre en gima Wetangula wacho chande ne nyaka ter gi vetting manyien nyaka go gi kogno aeto nyaka wabunge bende ng'i ni bende jogo romo duogo tele dieri kata ok giromo. Gima ng'ata man Kenya ka sani wacho en ni wabunge nego bende sani koro itgi olirore nikech nitie neno gima timore bunge lero ma kopono kel dhano ma gineno ka otegno to nego bedi ni gino wuon gitamore nikech gin gi ratiro mar tamo ker ni jogi endi okoromo manyo jok manyien. Lakini process mar katiba to kero luwo kondik chik to kero luwo to kondiki chik ma kuri wacho ni governors mang'iyo kako nego bed ni tiyo piny machalo Kenya ka mondo odhi mbele malong'o tinyalo wacho ni samoro ker pod chalo gimoko winjo ywak mar oganda kako nego bed no winjo. Erokamano Dr. Omolo. We aduogi ir jaod bura ka in bende in okil to okil to wacho kacha ni mana kaka Wetangula no wacho ni nyaka de dadogi to ntiere paro moro ma in be ingo mopogore ne donjo telo direct. Nyiswa pachi. Ing'eni Dr. Eric Omolo ni en rasie. Kenda puoye kuom puonjo jowa sheria maber. Nitie weche ariyo ma jo Kenya wacho. Namba achiel ni ker nyocha dismiss oriembo cabinet mare duto e tich. And so iyudo ka ng'eny ji wacho ni no dismiss gi. Ki dismiss tieni ok onego chako yieri kendo. Adwa nyiso jogo ni mano nyalo na timore ok yieri kendo. Timore na ka oriembi kaluwore gi chapter 6 mar katiba ma deal gi weche mag leadership integrity gi ethics cha. Jo onge chapter 6 mang'eny. Ko oriembi gi weche mag mibadhi gik makamago. To koro ikoni ibedo dismissed. Kaka ineno nyocha ne wacho luoro mane jatend migao mar agriculture Mithika Linturicha. Kane wariembe seche ka to ok ne nyal yiere. To kane ok wariembe ma ker ochako bedo kodgi koro ovunja cabinet kaka ovunja ni to pod ker chako duoga because ker ne ok oriembo gi under chapter 6. Okay, mano wacha namba achiel madwa na nyisi because sani aneno ka ji penja mang'eny mano koro mano nyikwara mogi winjuru. Namba 2 en ni to seche ma ker oyiero jotend oriembo jotend migao to chako yiero gi chik wacho nang'o. Nitie ji ka tieng' ariyo, nitie jogo manyocha nitie mane tiyo kaka Duale
Kindiki, Alice Waome, aparo ni Soipan Tuya, nitie nyako miluongo ni Rebecca. Koro bedo recommended mondo bed Attorney General cha. And then nitie joma kore ka yiero manyien kaka wuoyi miluongo ni Eric Mugage ni. Kata wuoyi moro mikoni no chungi chung as running mate mar Machogu. Jatend migao mochung' ne somo makoro nyocha ne ogolka. Now wach kategori mokwongo no osethago ji kabisa. Gini noseter nyaka court mwaka 2018 gi Okiya Mtata. Inyalo paro Dr. Eric Omolo mane odonjine jok manoyier Chief Administrative Secretaries mokwongo. Yes. Mano koni to jogi ok nobedo vetted. Achiel kuom gima ne bende Okiya gini gi Human Rights Bodies openjo Constitutional and Human Rights Court in Nairobi text mabiro nyiso uka bang'e en ni to kopo ni minister ne tiyo tayari to chako owale kendo gi rais okele bunge mondo yiere. Okay? Onengo otimne gimiluongo ni vetting. Ogoye peksen gi bunge koso. And ne nitie weche ariyo mane wacho ka. Namba achiel ni onge gimoro ni reappointment. Mane kako Okiya gini ne wacho. Wacho ni chik kosewacho ni bitim ni vetting. Ng'ata ama kero se yiero jatend migao kaka waziri minister. Itere timo ne vetting gi bunge eka kera appointe. Ni nyaka teri atera kendo. Mano ne giwacho kamano. To ne nitie bende ni to what if ng'ato no yier tam mar president. Ing'e ni ker bedo gi tam ariyo kende maximum. Koro ne koto wacho e yo maler en ni kopo ni president no yiero Kaluma minister to president Kaluma tiyogo matam ne orumo. Ka president odhi e yiero chako yiere to oyiero Kaluma bang' yiero mare for the second term ni mano onge Kaluma nyaka tere vetting. Gima ne koto ko clarify kata kolero ni to what if president oyiero Kaluma to oriembo Kaluma to chako yiere kendo e tam neno kaka notimore ni. Mano kot nokolero. And so antie gi view ni nikeche mane kot okolero. Ni jogi nyaka timne gi peksen. Kata speaker mar bunge wacho ni wadhi chako timone gi peksen. To king'iyo tie timo peksen kata gogi msasano to onge tiende wadhi ketho sa. Because jogi nyocha wang'iyo ni to bende in suitable gi kamoteri. Bende romo tiyo ne kama kiteri. Be in gi tiegruok moromo. To bende in gi kido maber weche mag integrity go. Integrity ne poko mako jogi nyaka ne wachaki. Omiya wacho ni gini kata speaker ne wacho ni dhitime. Dhitime atima out of abundant caution. But kasiye onge gima tamo jok manyocha tiyo kadonje sirikal oti kaka pile. Anan mane kaka pare jothuru to be kaka pare Dr. Eric Omolo. Unless Dr. Eric Omolo do nyiso wa sheria. Dr. Eric mawacho ni jomo yier ijaki duoke gine ni ijaki duoke msasa. Dr. Eric nyiso wa pachi kotenre kod wach makamano. Kaluma ng'eyo process mar ng'ato bedo cabinet minister Kenya ka. In fact en achiel kuom jomoyier mondo tim tijno mar hakikisha ni ng'ato bede cabinet secretary. To aparo ni gima lich ka indie ni Kenya ne nigi history moro miyo wakalo katiba mar 2010 ne ok wadwar gik miluongo ni haphazard decision making ma president chiewo to yiriembo ng'ato to kiny gotieno to chako duoke tich. Ne wawacho ni koseyieri president to in gi thuolo mar keto ng'ato e tich, lakini mondo ikete mondo wane ng'at miketo ne ng'at moromo nyaka watere e bunge mondi. Nyaka wami bunge thuolo bende mondo luong ji ma wajaluong ni public participation mondo gol pachgi. Kwa mfano Kindiki nitie ji manya wacho mang'eny ni samoro kaka nyicho negi ji gi bunde manyicha maandamano timore mang'eny. Samoro kane oponi ene mane minister kono golo orders go tinyalo wacho ni kata kano yiere mositimo vetting to kuro muduga mar ariyo ni nyaka ipenje questions no mera in be mane golo orders gi mondo negi ji to be ng'eyo ni katiba wacho ni dhano ngima mar dhano onego bed ni rito. Kuro nitiere reasons, nitiere historical reasons momiyo and good governance momiyo nyaka wa vet ji.
Koro okayie gi gima Kaluma wacho. Anyalo understand siasa motemo, political angle motemo kelo nikech samoro sirikal ok onego bed ni onge cabinet secretary kwa muda mang'eny kaka samoro nyalo bedo sani niendi, lakini wan gi history and wan gi checks and balances, and en gima ber ni onego bed ni ng'ato ka process wacho kaka yo monego bed ibed go bunge nyaka lu process no ka process ka katiba wacho yo monego idonj go ibed go cabinet secretary onego bed ni wacho ero ondik katiba onego bed ni luwe kamano ero. Stories magi ne wasetieko chon. Asebiro ramugi kama ng'eny sana. Story mar chief cabinet secretary ne wasetieko chon. Ne wawacho ni ker onge thuolo mar yiero ng'ato office ma chalo gima nigi thuolo mar exercising powers ni make state officers. Koro en adier ni chik yiene katiba yiene ker kowinjore gi Public Service Commission mondo gi create positions mek advisors gini kande kata moko state corporations gini okonyal bokore no create position machalo mar deputy cabinet secretary makatibo wacho main state office makatibo wacho ni onge Kenya kaendi and Ruto go nicho yie finally to yie kodwa ne wacho kata ni nitie joma Kaluma wacho ni anergi adieri to nitie joma ng'eny ma bende aka ne machalo kidero gini ma bende wang'eyo ma waping no muticho wuon lakini ok wanya yie no biro ka wuondo gi ni tich momieno ni katiba no olore gi chik maber anamor ni at least po momento keri jotemo lakini chutho anang'eni Kaluma nge wach ni chutho en ne jogi te nyaka dogi e bunge nyaka bed vetted and wadogombo wang' ne adhi fuatilia one by one abro winjo questions man kidikto dhi committee mar Kaluma mar internal security adwa winjo kaka gipenjo gi questions adwa ng'eyo jo mang'e motegno weche human rights ratiro mar dhano niendi kaka injo neg joma beiga neg ji Nairobi kiny samoro nyalo neg moko be gipenjo koponi Kindiki komiyo gamiyo Kindiki kwa mfano Kindiki ugolo kara gidwale bende ugolo answers motegno kopo kara nitiere evidence ne gigolo orders githiano ne ji umaye sami tamo gi ne tijni oeu itiji mang'eny kata Kaluma nyalo bedo minister by the way itiji mang'eny manyatimo tijni niendi moluoro ratiro mar dhano moluoro katiba nikech katiba niendi nitie gik mawacho ka motegno ka ok itimo isebedo gi dweche 20 to ok itimo koro sani wacho ni ker ma jogi endi manjo manyien. Erokamano nya daktari asewinjo koya kuomi. Waduog ir jatelo kae wang'ni iwacho maber ni une sirikal kinde mane timo ni dawo dho jotend migepe kinde mokalo no bedo wach mane liet kabina achiel kuom jod bura kamoting'o John Mbadi nowacho ni ma esamwa dhi bedo gi jotend migepe ma fuot ma onge gima dhi konyogo jopiny. Sani nitiere moko kuom jo od bura gi bende koro giduogo kendo gidhi chope nyimu mondo mi uda dhoge kod mbaka tisewacho ni sani un koro nayo udonje iye kanyo. Nyiswa ni to udhi kalo jogi udhi miyo gi luongo ni free pass nikech koro iwacho ni nitiere sirikal. Samitimo no sirikal nyocha ne wantie kata seche mne John Mbadi gi wan bende ne wawuoyo cha wagol gimore pach jowa ni ok wane sirikal and gini nyae gi jogo moko manie UDA ka mondo gima jo Kenya mamoko haki margi waduto wanie sirikal kendo wachulo osuru ne sirikal mar Kenya. Gima notimore ni nyocha otamwa kwota mowinjore kodwa nikija nyisi ni katiba koni samora mora miloso migawo mora mar sirikal nyako chal gi wang' Kenya king'iyo jo kabila te nyaka bedie kabila ka kabila oganda duto jok manigi disability nyaka bedi jok ma minorities nyaka bedi 2/3 gender rule cha mawacho ni jok matieng' mopogore mine gi chuo onge monengo kal 2/3 mar total jok ming'iyogo. Andadwa yie gi nera Dr. Molo ni sama wadhi timo vetting. Achiel kuom steps mwanyalo kao en wito list no duto te. Ka wafwenyo ni oko balance jo Kenya duto maber. Anyisi kuom ranyisi ok ne okwongo yier ji 11 mokwongo. To kasi eti neno ka gin ji 12 nikech the Ministry of Foreign Affairs ne we bwo Musalia Mudavadi. So ji 12 tayari nitie. Ji 12 gi in terms of regions ing'eyo sani ni 6 kuomgi ae region achiel. So bunge nitie gi ratiro mar penjo ni king'iyo list mar cabinet nyaka samwantieni
Bende king'eyo ni jo Kenya wantie gi oganda mopogore opogore, kabila maromo 44 kadhi mbele. Nyalo bedo ni jomoa e region achiel nyalo bedo gi positions makala achiel, makala 2, machopa 6, to positions gi to gin 22 kende. Mano nyalo miyo wawit gino te. Wanyalo penjo ni to king'iyo list mar ji 12 makoro nitie sani gi, bende opogo weche mag jinsia gi maber. Bende wantie gi at the minimum, at the maximum 2/3 mar gender moro achiel kende. Mano bende ka onge, tanyalo nyisi ni chik mar katiba yienwa wito jogo te mondo opang gi maber. So nitie gik mang'eny ma pod wadhi ng'iyo. Gima adwa wacho en ni ok wanyadhi e detail ma relate to gik moko manitie under chapter 76 of the constitution. So vetting ni dhi ng'iyo gik mamoko monengo ng'iye composition mag sirikal go maloyo dip mamaka. But awacho ni kaka jaod bura ma Homa Bay, an ne ok akone Ker Ruto mondo kel jogi e bunge, and an komiya thuolo mar penjo gi penjo. Inyalo paro higa mokalo, ne wantie gi tabu ahinya mar nek ji. Nyaka wapenja ka giyien okelgi kaka speaker bende yien okelgi. But adwa nyiso jowa ni waket pachwa kaka jo Kenya marwa manyocho tamwa to katiba dwa no timnwa omiwa makoro biro cha. King'iyo kaka ji 12 masani gino pogi, chal ni jalup ker okawa 6 to ker okawa 6, mag ker 6 gi mopogni oganda mamoko. Aneno ka jalup ker nyaka nyoro pod thiano ni Kenya nyako keda ne jogi en. So pod nitie tabu. So samoro wanyalo karna wito gini teka wabunge moko yie mondo bang'e to unde mawi Kenya. An ok ayie ni kaunti gi positions mathin ne oganda mag jo Kenya duto, the 44 of them, to kabila moro nengo bed gi ji 2. I don't agree so. Idhi poge nade kinyalo paro ni gin ogendni dhoudi 42, thuolo gi kodhi ahinya to en 22 ka. Koro 22 gi mi oganda achiel. Kichako idoge PS ka tichako no oganda mage modong' matek kuom gi mogik bende achiel. Kichako iduogo inuocho kendo. To kunyal yie ni katiba wacho ni there will be ethnic and regional balance, to kikelo list to iyua long malo ikoni jogweng'u emitielo. Anyalo nyisi Lydia gini ukawe for granted. Ndi gwenge moko makidhiye to didhier ni to kare jogi manie sirikal koso jomoko onge sirikal. Kidhi karwa Kanyada kacha, pok iyudo ng'ama iluongo ni Jawambla kata Jakanyada, nosebedo kata na DC kende, imanya iye kanyo. To kuonde moko kidhiye to kigo kona ka, in gi commissioner mar independent commission, in gi auditor general, in gi joma nie migawo te miwe ni gine michulo ne gi osuru Kenya ka. Magi e gik matamo wabedo jo Kenya. Magi e achiel kuom gigo ma Gen Z gi goyo. Ma omiyo nabedo kanyiso jo Gen Z gi e Twitter. Ang'o miyo jo Gen Z ma wi got kocha koro kowuok motegno koni no ka wasewacho ni wan tribeless to koro ni migawo mag sirikal te oganda wa kende ka wauchiel thego wa gi jo Kenya mamoko mono wariwore kaka jo Kenya waduto te. Nan mago thuolo makobiro to nyaka wakednegi. In fact anadwa kwa jo Gen Z gi ni gima koro gikedi ahinya. Let me tell you, en ukabila no ema ji bende bedo go kata nyayo go mibadhi ahinya sirikal. Ikise kwalo to jougo kokoni ng'ane kik gol, as if ikwalo ne jou. Anandi yudo ka jomoko dhi to koro ji osuru ichulo te, jomoko chama, jomoko to gichalo joma gin tij gine tich solo osuru orumo. Mano emomiyo jomoko nigi chir mar paro ni ok in e sirikal. Tan assistant speaker matayo od bura machok sirikal. So nyaka wadonji ka mondo jo Gen Z gi odhi mbele. Ananda geno ni biro penjo to nyocha wang'ado bura nang'o to moko mamusuko gi to bedo nang'o. But kaka asewacho jothurwa, thuolo momiwe migawo mag sirikal en thuolo ma katiba emomiyou, ok sirikandni emomiyou. And ok en thuolo ma nyaka miu mana ni ODM oriwore gi UDA. Ma en thuolo marwa kaka oganda. Andadaro ni jowa moyude okawe piyo and then giwe nindo kaka jomoko osebedo ka nindo. Chaka yudo thuolo to ng'e ni oganda wa koro ni chien kabisa. Ywa jowa bende ndo bed kamoro. Nan ma wacho kalemo Lydia, ang'e ni in millennial.
to nawinjo kikuodhi ni samoro inyalo bedo jatend migawo mochung' ne broadcasting, information and broadcasting. Kidhi kanyo to rwaka nyithiwa mamoko, we gimoro mar ng'iyo ng'eyi nang'o matimore kamani, mondo wan bende wago yatwa wadhi mbele. Namba natiyo. Koro jok mane kuodhago okil kapod nyalo winja wasebeneno ka jatend piny Kenya William Ruto ahinya odiochieng' manyoro notemo ywak ne Gen Z gi jogo mabende osebedo kanya ong'anyo e pacho kae. Otemo wacho ni asetemo duto manyalo, wuoyo sirikal, asewito kucho paro mar chik mar omenda, bende aseneno ni atimo kuom gigo manodwa ni mondo atim. Be paro no osesiyo manyalore, be paro ni osetimo kaka winjo bed notimo, to bende okenge mosebedo kokawo boluwore gi chike ma pacho ka okil Dr. Komolo. Iluongo ni Komolo. Dr. Komolo, pole. Kaka aparo ni ker thiedho tuo moongego. Osebedo kokawo step opogore, lakini chalo gima yath momuonyo oke tuo ma jo Kenya gi owacho ni ma tuo Kenya. Nyithindo gi wuoyo kuom tich maber iluongo ni governance. Giwacho ni nitiere weche kabila mang'eny e sirikal, giwacho ni nitiere weche mibadhi mang'eny e sirikal, giwacho joma tiyo e sirikal wuotho kochagi yanyo gi kata Twitter ma Kaluma wacho goero. Giwacho gik ang'eny, giwacho ni governors gisere kata counties, giwacho ni governors bende chalo gima nyaka governors ma thuru gi korgi kero wuon bende chalo gima ok tigi maber. Nandi, Uasin Gishu, Bomet gini te. Ker aparo ni mano bende shida ma samoro odien timo. Ker aparo ni nene ni en political crisis machalo mar NADCO higa mokalo chande, machalo kama yath ma oseket ne pile ni manyo josiasa ma jo party matimo ng'anyo ng'eny ne en jakom, tiwuoyo kode to ukawo kata nusu mkate to uwinjru to upogo piny. Koro en kanyichi neno mokwongo ichawe no winjo, to kanyichi neno kaka ofunjo cabinet ne, to naweyo ni the first step en ong'iyo to governance crisis mane machali ka ma moral question ni nyithindo gi wuoyo kuom ni gin tribeless opogolo ni wach ni joluo, Okuyu, Kalenjin machal kamano. Giwacho ni we tiyo gi tribe ahinya to bedo wiwa ubiedonwa, mane gima gitemo wacho ka. To kana aneno ka ker oduogo gi team, aneno ka chalo gima winjo gima jogi wacho. Aneno ka chako manyo national conversation menjo do wacho chandalo chande. Aneno ka osebiro gi structure kako dwa time. Aneno ka koro jumbe ariyo ka gine wadhi e onge. Aneno ka chako manyo jo ODM jakom mondo donjie jo asemio opogore karibu diriyo. Aneno ka kata maneno kuma dhiye nyoro neno ka jakom ogolo conditions moko mokete Twitter kande. Gima otemo wacho ka en ni apani ker nigi thuolo mar loso Kenya mondo gino bed irreversible. Apani ker nigi thuolo mar keto je sirikal mo balance type wetu ska Kaluma kuno, lakini kikitem gimo kodi ko podi bedo minister mar information mar kawo jo Kanyada kende ga jothuru kende bedi ok bi budho kanyo. Jaki balance interest in jidwaro teach te jidwaro opportunity te. But shida makae en ni ker samoro poko bedo piny akena wacha gibulbona mondo internalize crisis ma face kose internalize to biro bedo piny kendo gi ji motegno mondo mokwongo olok sirikal te giluongo ni advisors mang'eny mineno machalo mtigi ni manyo kando kungo gol meno ka yanya ji ng'eyo kata wacho mana diere ka sana academic to nitiere gima iluongo ni emotional intelligence kiyanya ji to jigo be pesa ge michuli go mshahara. Mar ariyo obed gi genuine national conversation mondo wakonye wate. Aneno ni kubeni konye gite all political players mondo wakonye wate to kiko chal gima kikonye teno do thiru parties me position. Hapa ni shida ma Kalonzo gini en giwene ka gidonje BBI jande to ai to ka chilo moro chako wuok e process mero to gini ma gidong gi chilo no kuro 2027 nganaje do nasekelo gi nini gi jal kamago wacho ministries manyicha kero odominate ji kiagi wuoyo gi Kaluma kanyo ko ruko ko ni ministry system utegno no sedi king'iyang'ya maber objectively speaking ministry modong kanyo ko dhi nyalo wuoyo ne naji gi mar pesa tingeni igolo mana pesa temiyo ji kuro ministry manyalo loko gweng' en mar gine ne modong kanyo energy ati bro dong mar mpira
odong' mar labor, odong' mar trade, gik chal kamago, gi mar public service mencham ng'ane nitie niendi Moses Kuria. Koro mano kende yo mochako negotiate no kendo romo kodi ni obiro ka koro osekawo bor te ni adoge gimidong' go in en mani kod chal gi mahinde sirikal kaka jwangire ne gi ministry mar immigration gini kane ma basically bedera midhige gweng'u gimitiyo malich onge. Koro nyaka bed genuine national conversation, nyaka oter conversation nyaka counties bende. Anaparo ni magi ka meska nyaka deal gi mibadhi kaluma gi andong' nyaka mibadhi chiko Kenya nyaka deal go openly. Aneno ko magi gik mapok ochako internet. Koro aneno ka president dhi mbele, aneno ka jamiluongo ni Gen Z gi chon an owuon na underestimate gi sana ma ayeta chako ng'iyo gi mos achako tia donje expresses gi mama kuonde mag intiere te winjo ka jogi joma riek joga very well informed in fact apart small houses of gi kata modowa. Koro we underestimate gi we dismiss gi rallies moko midhiye Jumapil vero mago in fact ng'eny gi kapok tiyo kata wuoye rally to jogo interpret gik mowacho. Koro basically okia enemy modilgo. Anaparo ni kochako ng'eyo enemy modilgo and ochako bedo the honest conversation kod himself gi team ne bro de maber kikorok ni kelo ODM e sirikal onge tiel. In fact ODM ne makikrok ne dhiye gidhiye on their own terms, not the other way around. Ero kamano Jatelo udwa donje e twak od bura kata dayo dho jotelo gi to kaka udhi nango nikech sani nitiere okak moro e Azimio bende to ere kaka udhi duogo yie ma oganda nitiere godo. Aneno ka no machalo Pastor Collins Odindo kaachiel gi Pastor iluongo ni Pastor Evangelist Dan giduto ginyisa kacha ni to ere kaka udhi keto chike madhi konyo ganda jo Kenya nikech wacho ni kusedhi to ko udhi mana siro udhi siro budhi bedo jok manyalo chungo mondo mi one gima kare gi gima ok kare ma ok nya konyo ganda jo Kenya. Ng'eyo onge pogruok e Azimio mchane obedo gi bura wik mokalo Lydia ananyalo nyisi ni gik mane neno baba osomo ka e gik mane wawinjore and isewinjo ka governor ma Siaya James Orengo wuoyo, isewinjo ka jalup ker machon Kalonzo Musyoka wuoyo. Akia kama unu winjo ka gik magiwacho ka opogore gi gik ma ne baba wacho. Ne ok odonje dalo gin gi homalo. Nyocha ne an mano e gima thagowa gi jowa mamoko. Nyocha ne wawuoyo maka watieko wuoyo kuongo ne jo ODM wuoyo kende gi jo Wiper wuoyo, jo KANU wuoyo, parties mag Azimio te wuoyo kendgi. Bang'e to kogik in the afternoon to waduto koro ne waromo. Koro party ka party owach msimamo margi. Jo ODM owacho margi gik mane ging'ade buchgi, jo Wiper, jo KANU, party duto te. Ne waparo ni kore ka ji dhi yware kendo. Wayudo ka party te wacho na gik mane party moro ka moro osewacho. An magi gik mane ineno baba no wacho nyoro ka. Gika ok gike baba. And kane watieko gino to baba ne dhi e meeting moro machiek. And adwa gone baba erokamano for the first time no bedo penja winjo. Kinanyalo nyisi ni kata sama ne waromo kaka jo ODM nitie seche moko mane meeting o break mana ni baba ne pod mako simu moro moa ko wakone ne wano bed ka wadwa wuoyo kode kaka jatendwa kawuono kaka to kendo kaka jok mawinjo it oganda. Koro seche mane wadhi somo koro gima ne wawinjore cha ni winjo kaka jalup ker machon Kalonzo Musyoka chako somo kogo mos ne joma nothote to yudhe matindo donjo. Gima pok unyiso jo piny ni Gen Z manodonjo kane giwacho na maka Gen Z makata wan inyalo paro ka bad Kalonzo kokacham ane mane an namba 2 bang' ng'ata achiel kende to joka kanodonjo to okone waketho ne gisa gi theories. Osesand gi Nairobi moromo, bunde osegogi moromo, gin jo sirikal mar Kenya gimitamo negi donje sirikal samo migi thuolo mosetamgiega onge waketho ne gisa. Mane manomiyo gwewa kuchan mano land ne uru jogi maber. Koro gima ne wawache winjruok ni mokuongo nitie gigo ma ker William Ruto nyaka tim. Koro koket mood maber ma ji nyalo goye mbaka ka wawacho ni Kenya ni ere kaka mauteno winjorue. Yes. Ne wawinjore duto gik mineno baba wacho ka kaka compensation chulo ngima jogo manosetho kata bed ni ngima ok nya chulo.
thiedho jogo manitie osiptal mano hinyore weche mag mandamano, tieko cases duto te, ne wawacho ni termination without conditions mag cases duto te mag jok manyomaki, stopping gik miluongo ni abductions to gi killing moyumagi, ne wakoni mago nyaka tim. Andan gik moko mathago ji kaka NHIF iyudo ka ji ginene koro ji dhi e shift, ne wakoni mago nyaka gol oko mondo oket jo Kenya e mood maber and e thuolo maber ma ng'ato koro nyalo ng'iyo wadgi kaka ja Kenya wadgi. Mago ne wawacho preconditions kaka ineno baba nowacho cha. And okine ka kiwinjo Governor James Orengo owacho ni ok wanyal donje sirikal kapok joka otimang ochul. Dong mane kaka baba bendo wache be kaka ne wawacho. Koro onge difference. Ni nitie koro gimoro ma ng'ato lidho modwa dhi berore go ne ji to ogolo ji e the whole picture. Telo ponono ne jatelo piny ok ochopo dwaro magi. So dwaro mang'eny go pok ochopi. And mae momiyo ane mana wuoyo matek mogik wajumbe te biro nyisi. Kakoni gima niluongo ni dialogue ni o confuse it jowa. Nikech dialogue nyiso ni ji ariyo gore ang'owa mbaka. Mano momiyo ji wacho ni maybe mbaka between baba gi William Ruto mondo gine kaka giloso sirikal ang'owa together. Ane mana chiwo proposal mjumbe moro moro biro nyisi ni wach ma dialogue wagoluru. Gik manyithi wane gore ne oko kucho moko biro dwaro ni jo Kenya bedi. Anyalo nyisi ni ng'enygi ibiro winjo ka giwacho kucho to kok wabedo piny mondik gi mone kaka itimogi to gibiro dong na street kuno. Wanyisi kuom ranyisi. Nyithindo ka wacho ni one tribeless. Wadwaro ni jo Kenya te obede migao te mag sirikal otine piny. Katiba tayari wacho ni there will be ethnic and regional balance at all levels of government. Ang'o miyo kotimre? Kidhi Malaysia, to in addition to bedo ni katiba gi wacho kamano, gin gi act moro ma define ethnic quotas. Makiloso migao mag sirikal to nitie share mar oganda koganda, ok ibidonje kata idwaro kata ok idwar. Aina sheria no kitere bunge kucho kaka Kaluma to joka dhi nego. To ka un kama ji obede mong'ad bura kaka National Accord kata iwacho ni Parliament will not change even a comma, ikale to watwe mano, nono to mano dhi. Sani winjo ka kaluwore gi gik manotimore bunge ka jothurwa. Kasie to bunge onego dhi e yiero. But bende wantie gi provision for mid-term dissolution of Parliament kachon. Mane ker nyalo dissolve bunge to dhi e yiero dichiel. Onge. Mano gima kidwaro to nyaka dhi e katiba kucho mitime nade? Miyuke. Now, kanye minyalo losi ji nyalo winjore provisions mag katiba gi mondo oketi obedi. Sani nyithindo wacho iwinjo ka jo Gen Z ka wacho ni CDF otimang'o. Samoro giwe ni CDF ma mjumbe. To korwa kucho penjira ne nyithindo adima ni na school nikech CDF no. Bendi nyalo golo CDF kapok iketo secondary education obedo free and then university education iketo subsidized maber. Now kidwa keto education ma secondary obedo free. Jo Uda no promise donge. Jo Azimio be no promise. Tok gitime ibiro chuno gi nade. Anyalo nyiso unasebedo gi sheria mosebede budget and appropriation committee koro higa gi nus mana propose go bedo free secondary education no mondo ket Kenya ka. Pok iyude to date. Adwa nyiso jowa ni nitie gigo mang'eny maka wadwa yuto e gima ne nyithiwa timo cha. To chuno ni nyaka wabedi. Gima ne wawinjore ni nitie gik manyaka ker kuongo tim mondo oket oganda e mood maber maginyalo go mbaka. But adwa nyiso jowa ni giko to nyocha na propose ni wagol gi Moni National Dialogue waket gi miluongo ni National People's Convention. Koro jo Kenya duto te tieng' mopogore oganda every section ma society bedo kaka ne wabedo Bomas cha. To kwa bed state house wabedo kama independent to waneno gik mathago Kenya to wawacho gi to watieko. Ganda adwa nyisi ni gik mathago Kenya ng'eny mathuolo mo wantiyo go ni dang'o kwa wachgi. Moko nyithiwa ka gwara. To yiena kata wakasore ta wach ni gik mane nyithiwa matindo wacho ka. Bende Lydia puonjuru ji. King'iyo gik mane wagone gi lweny last year cha gipogore kanyo. King'iyo mose bedo ko wagore ne gi chon ka gipogore kanyo. Omiyo wagone gi erokamano. Ni ne giwuok motegno kendo giketo piny wang'e oyawore nikech ne giwuok nyithi Kenya duto te. To kik wiwa wil ni gin kende magibedi. An adwa kwayo gi ni giyie
ok wawacho ni gichung. In fact mondo wa succeed kata national dialogue kucho nyaka be ni Gen Z pod dhi mbele kae kinyiso gi ni okidwar akare Gen Z cho this status. So gigi wanoko wacho ni Gen Z ochung ni wane modhi wuo jo Kenya wuoya to Gen Z gi bendo dhi mbele nan gigi te konyo wananan. Erokamano kuom menyo kendo keto lere wachno nikech sa okil mogik kwa wach second Friday kende okil Komolo kwa tieko. Chutho ker nyaka wit jo Kenya ando winji motegno kopo ni nitiere joma pod en go ma jo Kenya rono dhiyo kaneno ka ng'eny gi pod nitiere to jogo wuogi kiko weni ma siasa ma kawaida ma ojaga approach go opposition. The opposition bo wetigo gi wiji ging'e ni maendi movement manochaki gi jo Gen Z giwe hijack gibed piny gi giwinjre gi Gen Z giwinjre ni message mane ma jo Gen Z giwuo kelo malong'o mondo ka gidhi e wach dialogue ni to gidhi gi points ma clear gidhi gi points ma gichalo joma sabotage ma gichalo gima gido mabedo ministers gido mabedo positions me government kich wang'eyo okwanyien Kenya ka wang'eyo ni ng'eny jowa osedhi sirkal to chako mana kwalo machalo ma joma ne ginwang'o wero lakini gima Gen Z giwacho mondo watiek nikech crisis ma Kenya ni kok watang' to nyalo dhi mabor maloka ka waparo mondo watiek gini piyo nyaka kuro gichak winjo ji jomo yier machalo Kaluma gini bendo ochak fwenyo ni ok gin bosses wa gifwenyo ni jomo yiero gi kandi e bosses gichak bedo ne humble nikech an wuon na bedo shocked ka Gen Z odonjo ke bunge mondo romo koni ni message ma raia nigo jomo yier gi opinji koro agombo ni Kenya to mbele gi kwe lakini odhi kwe ka ji jok manie telo from president to MP piny winjo ji. Erokamano nya Dr. Eric Omolo mano kanyo en okil ne bende watu wa kanyo gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ka bende oketo ler hemo kuom gigo moriso bedo ka bende kelo twak kendo kod liet mag siasa. Erokamano nya kuom in bende ketera mogi TV mano makelo agi kuma twak maro mara many piny Mama Margaret erokamano kuom ketera mogi TV kende kaumos koya studio kanya kora mga jwangu romo kendo sade ke wangi chenro watch Ramogi sani Nairobi ka Mama kaumos vamos ya enyero kauna kuona Ramogi TV wadu kendo sade gi chenro maro imore chimo sane nyinga Lydia okay. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for